Machiegni kendo, romo maduong' mar lokruok kor lwasi norumo mana jumani e boma ma Nairobi kane twak e yore mag pinje Afrika nyalo kedo gi lokruogegi kanyakla kod thuolo manitiere e bero kor lwasi. Kata motelo ne romoni, mine moko e kaunti ma Siaya nosechako e yorgi owuon rito kor lwasi kokalo e pur mar chiemb nyaluo ma kinde machien nojwang'. Chenroni osekelonegi ber mathoth e ngimagi. Kaluwore kod keyo mosebedo kadok chien higa ka higa, ahinya mar oduma ma thoth jo-Kenya tiyogo, minegi omanyo yo machielo mar jiwo dechgi mar chiemo tok neno midhiero ma kech kelo koting'o tuoche kod ngaji ne nyithigi. Riwruok moro mok mar piny owacho mar Siaya Muungano Network koro kelo kanyakla minegi mawuok e grube 20 mar puonjogi e wi yore mag pur kod kungo kaka yor rito alwora. Wan kaka wan joma mine sani wanyalo bet piny ka wakungo pesa magwa to waholore wawegi to watimo kod ohelni wa matindo tindo to gikone miyowa pesa moro matin. We had a climate change accountability forums with these women where we brought in leaders from the world level, community-based organizations and these women, and we wanted to provide these women a platform where they could hold their leaders accountable. Kaluwore kod tiegruok ma kamae, koro gichako puro chiemb nyaluo moting'o alode kanyakla kod oduma, rabolo kod kal. Kuom mae, gisejiwo ok mana chiemo e dero, kanyakla bende chenro mag kungo kokalo e table banking. Sani wapuro gimi, waketo gimiluongo ni oduma mar nyamula, kothwa machon ma wakano ga cha. Sani ema koro wadokie kendo ema wapuro. To sani waneno ka koro alwora mar kor lwasi wa bet lokore matin, wayudo chiemo. Ka wadhi donjo e season machielo noyudo ka puodho no waketo oganda, waketo soya, wapidho soya iye. Koro watimo ne intercropping and changing of cropping. Koro surundi mar dala idwaro ni dhako ka dhako obedgo mondo mi kik ibed ni pesa moko midhi ketho kinyiewo kod alot, alot ing'wede e puothi ka, inyalo dhi nyiewo mana omena. Bedo ni koro ginyalo nyayo chiemo kendo keto kwe e udigi, omedo duondgi e dongruok e kaunti ma Siaya ka pachgi e weche lokruok mar kor lwasi nonywak e wach dongruok ma kaunti ma Siaya ma CIDP ma higa 2023 2024. One of the issues, or rather one of the gaps that was is in the Climate Change Act of Siaya, was on issues around gender mainstreaming. They have just indicated to that gender rule just to ensure that they adhere to the constitution. But these women wanted them to be direct and say how many women are supposed to be involved in the county climate change committees. Kwe e ot bende osemiyogi yot mar bedo kod lope ma ginyalo pure, ka kata mond liete mosebedo kijwang'o e bedo gi lowo koro nigi teko. Apidho e bwo muungano emojiwa ni dhako pidhoga yien kendo kik aluor. Achako aling' matin ok aneno gimobuogago. Achako apidho rabolo. Rabolo ni napidhe mabende owache ni dhako ok pidh rabolo. Rabolo no nitie. Anyalo chung' mapuonj kata dhako ma chi liel biro ira ni to kara mane mari tek ni itieko nang'o. Yo machielo ma gikedo godo e wi lokruok kor lwasi en kokalo weyo tiyo gi kendo ka koro gitiyo gi jiko ma nyasani matiyo gi yien matin. Kamano bende gitiyo gi ler mar sola ma ging'iyo ni jokanyo gi duto obedo godo e miechgi. Kik wati gi yien mang'eny. Ma kata ka in gi yien ariyo, yien ariyo ni noromi chwako pi wuon nyithindo, iruw go nyuka, ichak ited go kuon bichak ited go chiemo machielo. Mano emomiyo jiko ni wagere kata ni mine mondo mi mine oyud kaka kungo yien ma koro ok inyal tiyo gi yien mang'eny seche mitedo. Sama itedo cha, ok idag e iro. Ibe idum maber. Harufu ni ber. Kata kosudo buti owinjo fragrance malong'o. Ok owinj ka piny tek kode ahinya. To ka ichido, isechako onge pi, jowadwa, odno rach. Kaluwore kod lokruok kor lwasi mamiyo goyo kwan gi koth ne pur bedo matek, minegi bende koro kungo pi ma gitiyo godo e kwoyo e puothe ahinya mag alode ma gitiyo godo e dala e kind tije mamoko. Jopiny ma pacho ka osefwenyo chandruoge ma lokruok kor lwasi kelo e ngimagi. Omiyo, minegi mawuok e grube ma kaunti ma Siaya koro onywako puro chiemb nyaluo matimo maber e puothegi. Pur kod pithni kopogore kod jiwo aguch chiemo bende kelo lokruok maduong' e ngima margi. Obila e boma ma Machakos ochielo gi magina monego achich achiel kendo maka